Jawinjo mara, kwatieko puonjruok, wanyalo wacho yudo puonjruok e yo machiek, kata dhok machielo wanyalo wacho ni summary, kwawacho ni wach wich nowuok e Daniel 8:14, to chakruok mar wach manobedo kaka thuon wach e Daniel 8 en odiochieng' pwodhruok mar polo. Kuom mano, ranyisi mag chiayo mochung' ne pinje ruodhi gin im kod nyuok. Chiayo mag misango mane jo-Hibrania tiyo godo e sanctuary, to ne itiyo kodgi mana e odiochieng' mar pwodhruok kende, nok ti kodgi odiochienge moko kopogore gi mano. E weche ariyo mwapuonjore e lesson ni, mokwongo en tung' matin. Tung' matin ochung' ne teko mane omonjo sanctuary mar Nyasaye kod joge. Teko ni en Rumi ma jachilo mowacho ni Pagan Rome mano odhi nyime kendo obedo papa kaluwore kod teko mar dini, obedo papa. Mar ariyo en odiochieng' mar pwodhruok. Amidimidi mar wach kor e Daniel 8 kaa en pwodho sanctuary koluwore kod chenro mar tabernacle mae piny ne itimo e odiochieng' mar pwodhruok. Wach ma koro watiekogo kendo wanyalo keto e ngimawa kata wanyalo sumore ng'ato kod ng'ato en ni e kinde ka kinde ma wakedo gi richo kod chandruok, gima wang'e malong'o ni ok wan kendwa. Wan kod jadolo maduong' manie sanctuary mae polo kotiyonwa tich makende ahinya, kosayonwa kuom ng'wono mar richo mwakwayo. Omiyo wanyalo yudo mor kuom ng'wono mar Nyasaye kendo wanyiso ratiro ne jogo moluorowa. Jawinjo, ng'wono mar Nyasaye ok en gino mimorgo kendi, ting'iso kendo iriwori gi jogo moluori mondo ong'e bende ber kod mor mane ng'wono mar Nyasaye. Ote mar kor ok nyiswa ni owenwa kende, to osiemonwa bende giko mar richo. E dhok machielo, eradication of sin. Ok ong'iswa ni ong'wonnwa kende, to bende ong'isowa kaka richo ibiro tieki kendo gik e gikone chutho ma ok nwachak warad kode kendo. Erokamano jawinjo.